Machiegni kendo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okwayo oganda jo Kenya mondo hore mar ni piny Kenya en achiel kuom mago manie bwo riwruoge pinje mag United Nations mochung'ne rango ratich oganda. Maeri en kaluwore gi kwan rowere manolal e kinde ng'anyo pachoka kendo manyaka sani pod ok ong'ere kama gintie. Kalonzo bende okwedo tim mar rango nonro mag simbe ong'we yamo mag oganda mar konyo ng'eyo chenro mag oganda jo Kenya. Omedo ni sirkand Kenya Kwanza ok luw chike mag katiba ma higa 2010 kendo chopo sama piny Kenya nyaka pogre mabor gi kuo mag ombulu kendo tieko siasa mag dhoudi manyalo kelo pogruok. As I speak to you, a very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, Ataiba, Atafanyika namnaga. It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. And so everything is changing.